adiere ni order minwang'o no dhi bedo enforced. Mane rule of law. Tang'o ma koro inyalo tim sani mondo mi achaya mar doho kik donje, nikech ji wineno kaka client imosi penji ni to doho gi be nitie kata tiende dhi. Jopiny bende paro kamano. Jopiny koro paro ni nitiere chik mar jomotelo to nitiere chik mar jomatindo ka jo Kenya mar raia mapile. Ang'o ma koro inyalo tim mondo mi achaya kik donje wach doho? Mane gi omeno kwa sewuok matek kaka law society, nikech one members to atiku no pogore lakini wach rule of law to winjore. In fact ng'eny jo law society moko jo Kenya Kwanza, moko jo Azimio, moko be neutral, but e weche rule of law to wuok motegno. Ana neno ka jo Azimio wuok motegno e winjo. Of course kane gine sirikal gibe iparo ne gine sirikal samoro be ne gi yumba ne wakono gi an owuon nakono gi no mera wach tamore appointing judges mane JSC se nominate gi iwe ng'ato kose mi promotion digni 2 gini bro gaw nakono gi an owuon iwinjo ne ogitimo ineno gimo timore. The first win maruto ko osel kaw mo mane kinyi ne joge mosfa nikech no ng'eyo ni mano quick win donge. Kech ka ng'ato bedo promoted to sana kan tie chik kaka igole office imiya to bang' mano jak wacho ni to wan gi evidence moro ka doge petijo rule of law and very basic koro kipacha an kaka neno ka lawyers oseriwore to kuma jo sirikal miluongo ni executive kotele gi president gi Rigathi gi joko donge te kuma gidhie malich gi koko to be onge ibiro neno iwinjo nikech ok wanya yie ni Kenya kaendi kama emwa invest gimoro amora in ang'e ni onge mwandu loko Igenane ma ato bet bad gi student account le wala so loko bicho aya do ke samoro pudal gi visa bokari adek but ng'eny ji Kenya ka onge kata account kata osiepe loka samoro ing'e mna jagwego mno dhi ambe koro gima ng'eyo anasana no kaka jo public be react jo piny gima ng'eyo ni kata president jo machiegni kode moko wasekono moko ang'eni sikone ni kochope weche do lu procedure ok wacho ng'ato kwal the truth en ni nitiere jok ma samoro nigi madoa mane adieri dogi mane adieri lu chik we duoko wa one party mar Moi hiwinjo mane the truth we duoko wa one party ma samoro ng'ato ok nyawuo makata kaka bire to ang'iyo mal toka ni to bidu gi maka ka wuok e dhodhiga e dhogi ka donge ma ok ng'e kuma nitiere jonyuol manya jumbe 2 kaka ne manyo koigi gini ka ok oyie ne Kenya dok kanyo. One is a fact jogi nyaka ng'e chon and ok en ni ng'ato ja Kenya Kwanza kata Azimio ani in fact ano ka ja Kenya Kwanza ka ja Azimio officially iwinjo ana professional lawyer I belong to official to any political party iwinjo but the fact is ni jo Kenya Kwanza dwaro protection mar rule of law jo Azimio be dwaro mano ema nyaka watim and I'm convinced ni kamo chope Kenya kasa ni to wach rule of law to ko negotiate or ko negotiate with president or ko negotiate with Azimio, it must be upheld. To the team nade nikech gini aneno ka